nitie kuonde moko ma bende wacho nitie jo Kenya mantiere pinje ma oko kata kamano ok ong'e ni gin kanyo manyiso ni gin kanyero e tok chik gionge oboko makare ma bende puodho gi bede pinjego. Kopogore kod mano, jo Kenya ma dibe nitiere pinje ma gisandre be nitiere apise mag piny owacho e pinjego ma bende ginyalo dhi mondo giyude kony kapo ni gidwaro mondo giduog pacho. Wantie gi embassies mang'eny manitie oko kae. Abo chiwo example mar Finland nikech an adak Finland. Finland iluongo one Nordic country. Nordic country gi wan gi Finland, wan gi Sweden, wan gi Ireland, wan gi Norway, to wan gi Denmark. Kae to wan gitie gi Baltic manitie Estonia gi gik machal kamago. Jogi pinje gi te wan waromo e embassy mar Sweden. Omiyo ka nitie weche moko momakowa to wadhi e embassy mar Kenya manitie Sweden. But ibo yudo ni seche moko be kata ka wadonjo e pinje ma wantierego pok wadhi ma wa register. Gima jo embassy wacho en ni it is important ni kiwuok e piny miaye man embassy manitie machiegni kodi dhi mondo register nikech mane tich momiyo ambassador iyiero mondo obi e pinjego mondo konyi. The issue en mana ni mondo kon jo Kenya manitie e pinjego. Jogi ka nitie gi shida ni dwa samoro ni passport ni oserumo, samoro ni ID ni oserumo, samoro ni nyuol loka to nitie nyithindo midwaro ni mondo register gi ID mar Kenya nikech mano right gi. Nitie kaka gigi onego bed ni luwo, nitie chike onego bed ni luwo. But kidhi midonjo ka ng'ama nodonjo gi kuo, onge ng'ama ong'eyo kuma intiere, onge ng'ama ong'eyo gimitimo, it is very difficult. Wang'eyo be ni nitie jo Kenya modak oko ma onge karatase. Nisedhi kuno, idhi limbe, ndalo manomiyi orumo nikech imanyo tich to wang'e ni imanyo tich, but lure gi jo Kenya weteu. Wantie gi Finland for example, wantie gi Finland, wantie gi mama milongo ni mama Kenya. Mama Kenya ni nyalo dhi kuome, ng'ata modonjo Finland tinyise ni